the tax system. Again, you need a few taxes management made, for instance, the housing levy. But king the benefit Modi Biro add to the entire country by chulo that housing levy in terms of nijo manyo onge ute maju odhier or yudo ute. But at the same time, apart from that, that money, Emadwana explain ni serikal nigi responsibility under the constitution. Ni onego bed ni progressively gimedo chiwo ute, especially ni joma onge ute. So therefore, joma onge ute gi ng'eny gin joma onge yuto ma proper. And therefore somebody has to pay for that. And iwacho kaponi the few of us manigi salaries nyalo contribute mondo joma machandore be oyud ute, the better. And sector, I sit in the board of National Housing Corporation, so I know what is happening there. So this money forms a fund to jomogero ute then ichulogo mondo jo Kenya modong koro nyalo yudo ute magi nyalo chulo mos. Okay, so the net benefit okay mane yudo ute kende, it also creates employment, and that is sama contractor ochul to chulo jotich, chulo supplier, sama chulo supplier nyaka joma tiye kware ka yudo pesa no. Some chul jotich to kanyo chamo gamana lot the whole week. To ko chule Friday to chingno jo de nyanja miringo moro. Sam onyalo idho ngware kanyo wuotho ka gitiende nono. Sam man nyise jangware be onyiso ni pesa discirculate. So in net effect, these things are improving the country. Samino ko obedo tax, to any tax me the team go gimoro. And tax ma chako circulate into the economy. And that end tax makonyowa in the long run. It basically means do ngadi to konyi save in another way. Another thing and nyo complain watch mar shag sheni jomanyo ingado pesa sani ingado gi pesa mangeny maloyo. But then you need to compare number simbe gi SMS miyudo mar go arambe ne jomonego benidi hospital. Joma nigi cancer, joma nigi diabetes, joma to serikal wacho ni ka system ni otiyo maber kaka gitemo mondo ti. So we will never go arambe kendo ne ngato ni mondo dhi hospital. Okay? And therefore, ni in a week inyalo golo kata samoro 10,000 shillings arambe. To sani dwaro ni chul 1,000 and something or even less for that service, and jite obed registered nyaka joma onge pesa iwacho ni odwokne gi piny mondo gichul 300. Nitie joma be kata ko onge ko kabisa pod onyalo bedo registered moko chulo anything to gibedo covered. Why is that bad? Yeah. CPM Magomba karwa kieto wako kijima kaboni ni serikali ndio sitiyo na dero wakile Nyamori osegoyo debe na serikali kata kamano to japiny to kipenja japiny ma kawaida to bacho ni oyo an poka neno ber mora in kaka jasiasa serikali ndio sitiyo nade usuru ero podi juogo jopiny mathoth kata bedo ni jatend piny owuon osewacho ni asa ni to uchumi bet berbere ka ng'iyore ne dola sani